Engineer, ero kaka iwacho ni uketo alama makwar, en alama mathoth ji oseneno. Kendo yudo kikalo kuom kamigede, kamoro yudo kalamano ukete kanyo. To alama ma South Sea kare ni nobago unade, ang'o miyo ne ok ofwenyo. Be ne nitiere ranyisi moro amora ni ute gi nyalo lwar kokalo kuom jogo mane tiyo kuondego. Karo gi ripode musebedo kutimo. Ang'eni sani pod itimo nonro kendo pod urito ripot mogik. Nonro dhi mbele. Ahinya South Sea emanyo cha ogore piny ae moluore machiegni nyocha en moro michotimore Karen weekend giluore gi wik achiel. King'iyo South Sea uchunguzi pod dhi mbele ndio, lakini South Sea king'iyo kata mana kaka ni gichake approval notim maber, nomiyo gi certificate, tich nochako dhi mbele. To koro mo tarik 2 dwe mar achiel mane tich abich ka piny ru kugwen to odno noruombore piny. Uchunguzi dhi mbele ndio. Koro gima birowa ni ot manigero yo makare ni ang'o momiyo oruombore piny. Nonro mapiyo piyo ko wawe mapod itimo man tut chande mawiye cha wacho ni wan kane wachiwo gine mare approval gi permit mane wayudo from the county, drawing kono wacho ni gino nen orofa 12, lakini kano gore piny to anong'o ni nitie moko mano semedre wiye. Mago to koro nonro biro fwenyo nikech sano onge kanyo minyalo okonya confirm. Nena 12 to med moko e wiye mokala 12. Mano nonro dhi golo oko. Ot samigero foundation nitie gi kiwango monego bed noting'o. Makokalo to nyalo kelo tabu. To kada wacho mapiyo piyo ang'o madimiyo gore piny, mano nonro dhi golo nikech kata sani usemwaloseni nonro sechako wasekawo samples mag materials, idhi timne testing, idhi ng'i ka be materials go negin material yo makare, ng'i ka design mane rach kata ka gede mane rach. Mago gik mabiro wuok te, to bang' mano biro bedo recommendation. Board ma National Construction Authority be dhi timo gimiluongo ni inquiry. Inquiry chalo like a quasi judicial, ochalo bete e doho. Bete doho tionge e doho. Koro gibet kanyo to bed piny gin gi teko mar bedo piny mar luongo jok ma ne timo tijno magi penjo magi duok gik magi paro ni onego bed ni duoko, to bang' mano giloso report no nyalo wuok mawacho ni samoro ng'ama nomako tijno ka contractor ema samoro nigi makosa. Koyudo gi makosa kalure gi pek mar makosa moyudego, NCA nigi thuolo, board biro miya thuolo ni kaka ng'ano oyudo gi makosa gole e register, tich dongo rumone, ok onyal tiyo tich moro magedo kama nigi mochamo to onge tijno. Koyudo ne engineer mane nigi makosa to warifa case no, wakawo engineer no to watero ne regulator mag engineers miluongo ni Engineers Board of Kenya. Be nono matut kono wang'ni engineer no gibe gi kaw action ma appropriate. Koyudo ni architect kata jagoro mane ogoro odno ene mono yie ni samoro gino med kaponi no med ka wacho nendo obedi kaw netwa gi board mar gi miluongo ni Board of Registration of Acting and Quantity Surveyors. To magite ginti under ministry ka NCA, one under Ministry of Lands, Public Works and Housing and Urban Development. The Board of Registration, Architects, the quantity surveyors be the same. Koro koyudo kamano, the ministry will have deemed to have taken action mondo mi jogi othul gi oko. To koro kama e gima gichamo pile pile. Koro nyaka gilok kit ngimagi nikech koro gima ne gisomo ni gwen gichiemo go ibiro gol oko. Koro mane mantie. Samoro ng'ato penje ni sani udhi thulo gi oko kendo